wuon ot adwa dak e odni be rang'e ka be mage ma yudre ang'e ni mano gima samoro penjo ok nyal bedo mayot lakini nyanya timre ka wapuonjre waduto ni magi gik madwarore. Occupation certificate ni ema ng'iso ni odno noger yo makare. Mar ariyo, kata kapo ni idwa dak e ot to kin gadi kata samoro joma nyiewo udi moseger to kin gadiera inyalo manyo injinia moro mabe iluongo ni structural engineer to nyalo timo ni gimiluongo ni assessment kata audit mong'i ni kabe gino en safe, timo safety audit kabe odno ochung' e yo makare to mondo eka inyiewo ma ok ni nyalo nyiewo to chieng' moro ot bedo gi kasoro. Koro mago gi yore mang'eny mag ng'iyo kabe ot ni e yo makare. Injinia, ka koro watieko en ni udhi timo nang'o nikech useyudo ka wich teko nitiere ka, mibadhi bende nitiere ka udi 10 adek kuomgi ok oluwo chik, samoro namba no nyalo kata idho makoro e udi 10 5 kuomgi ok oluwo chik. Koso udwa timo nang'o mondo mi namba no dog chien? Kwanene gik moko adek ma wadhi mbele gi timo to gachiel kuomgi ma nie e laini kata e pipeline ma watemo loso. Mokwongo, pile ka pile watemo